pak kaluwore kod sir ma kamano nyako Ramogi owere gi mago odhi nyaka kaunti ma Homabay. Commissioner mar kaunti ma Homabay Moses Lilan ogolo siem ne tend moko kuom dho wedhe kaunti no mayie mondo ohand kuong ma chik ok opuodho kaachiel kod mwandu mamoko mabandia mondo usi e dho wedhe mag rito. Lilan wacho ni nitiere dho wedhe ma gisefwenyo ni itiyo godo kaka kuonde mag uso yedhe mamero ji ahinya to mawuok e piny mar libamba ma Uganda ka irwako e dho wedhego kokalo e nam lolwe. Okoni nitie dho wedhe masani gi nono kaluwore kod medruok mag ohand kuong maricho gi yedhe mamero ji mago mawilo paro kaka yore ji arita e alwora mar nam. Lilan okoni tend arita kwe e kaunti ma Homabay oseyudo maling'ling ewi dho wedhe moko e kar chung' od bura ma Suba South, Suba North kaachiel kod Karachuonyo ma ohand kuong ma kamago dhi e nyime kendo giseketo kenge makare mar kedo kod midhierono. Okone jokombe mag dho wedhe e kaunti ma Homabay mondo ti kodgi kanyakla kendo gichiw maling'ling manyalo konyo e tieko achudhe manyayo ohalago. There are beaches that we have already mapped out. We have already checked around, and those that are, they are being used as conduits for drug peddling, child labor, and other illicit activities. We want to ask the leaderships of those beaches to ensure that they are very, very alert. We have beaches around, Mbita, Suba South. We have also some areas around Kendo Bay areas. And it is, as I said, it is not all of them. We have very, very good beaches, very, very good, and they don't condone, any of these things. So we want to ask the beach management units, we need to collaborate and ensure that these illegal activities are done away with.